Nyokum Ramogi TV ka kuro wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol Mheshimiwa Duma Wuore wendo Modhial jaod wuot manyakacho osedonjo irwa ka erokamano ahinya kuom miwa seche gi Mheshimiwa. Wachaka ni gi weche mosebedo ka timore pacho ka. Un kaka jotene ma jo ODM. Udonje sirikal kusuri. Sirikal pod ok wadonje. But watiyo gi sirikal mondo kwe obed e Kenya ka. Ere pogruok nikech ji wacho ni ng'eny ne ka koro chairman maru modonje sirikal, jotend chairman ariyo ni kanyo, giwacho ni koro ODM tiyo gi sirikal. Chairman kosedonje sirikal tibro mana yiero chairman moro mabiro kawo kaka chik dwaro. Mano konyiso ni chama odonje, nikech mondo chama odonje sirikal nyaka gidhi e gimoro miluongo ni coalition, riwruok mindikruok maber, kaka ne watimo e ndalo mane wan gi the NARC coalition government. So ma pod ok obedo, but Kenya nyiche nigi tungni. To ogandawa mang'eny paro ni ka in e opposition to koro in mana jasik jomoloyo matiyo e sirikal no. Mano ok e kaka chik en. Chik wacho ni kama gidhiye marach to unyalo go firimbi to un e opposition kanyo. To kama gidhiye maber to bunya wacho ni kato gitiyo maber uriwo gi lwedo. To kogik kama piny nigi tungni machalo gima piny dwa gore piny, to ka un chama jatelo maber to kiwere mochwer idhi mondo ikel kwe. Ni wacho ni donje sirikal